LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Yes, nyakoro mogi machiegni kendo mapod iluongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopandi nyenyo elela and kaka pile ing'e maber ni wachung'i okang' manyime mar neno ni wa promote jogewa sana sana mawuok e piny Luo and ma jomoko be luongo kanyo ni upcoming, wan wadendo gi ni uprising. Kawuono inyalo neno watimo gimiluongo ni visual interview. This guy is coming all the way from Kisumu and we are in Nairobi, but we are planning nika wabedo Kisumu to be mondo mi bende obi wawuo kode achiel kachiel. Kapok wachako jatelo, adwa na mi thuolo ni mos jopiny an gi ng'eya iluonga no mari nasho mari chieno jemone mbele chiene mineno mbele emiyoko kata eming'ondo boka. Koro imbi adwa ni imosgi ging'ei ikon gene to in ng'a itimo ang'o industry kaendi. Erokamano mari, an iluonga ni Calvins Onyango Koyo, Wuod game ramula to nying ma an godo e industry mar thum kar kaendi an Kevo Wuod Nyarawa. Yes, an upcoming artist mane a released Wamama mokwongo. Yes. Tawala studio ma iluongo ni Iluongo ni? Thuma mokwongo no iluongo ni Lady Maonge Nyinge, mane title mana miye. Lady Maonge Nyinge. Yeah, mane title mar thuma no. Ma Lady Maonge Nyinge ne mawuotho ng'ei kanyo. Kato anane ot. Okay. Yeah, ka anane ot. Kevo Wuod Nyarawa. Yeah, Kevo Wuod Nyarawa ma Wuod game ramula. Okay, ma Wuod Nyarawa, ma Wuod game ramula, Wuod gi basement. Yeah, Siaya County. Jatelo miwa sigandi matin mar thum, ere kaka ichake ma koro chopo kuma koro wan gi Kevo Wuod Nyarawa. Mano kapok waonjo bende thum ma igo kanyo no endo miwacho ni Lady Maonge Nyinge. Nyakora mogi maneno gini. Kuongi many Lady Maonge Nyinge by Kevo Wuod Nyarawa. Yeah, anyalo paro the first time when this guy called me, I was calling him Wuod Nyawara. Okay, no, you luonge ni Wuod Nyarawa. All right, kuro. Yes, Wuod Nyarawa. Nyarawa ni is a place or Nyarawa is a parent? Yeah, Nyarawa en nying mama na, mano nickname mane kwara omiye. Koro ahero ga luonge kamano kabisa. Koro Nyarawa en nying mama na. Nyarawa ni omina? Nena place somewhere yo kuma mama na ai, koro kwara emi nomiye nying no. Koro nawinjo kaka luonge then nying no noduogo mora. Koro nawacho ni anyalo tiyo gi nying mama na nikech omora ga, then aluonge ga kamano mostly. All right. Yeah. Miwa sigandi mar thum, ere kaka ichake ma koro chopo kuma ichope gi sani? Okay, erokamano Omari Nash, erokamano ne mafans mag LTN mokawo sechegi kendo bedo piny sani kaneno chenro ma wan godo kawuono. Mana kaka asewacho chien kanyo, nyinga matiyo godo e industry en Kevo Wuod Nyarawa. Omari kanyalo wacho thum en asebedo gi challenges achiel ariyo adek kanyo e thum kaka nwachake. Yeah. Asebedo ka na goyo gine na kaka nachake an kawuon kuna time nitiere mane kata industry no, yani kata thum ne mane pok achako goyo ne pod ok ang'eyo wer gik machalo kamago. Koro naneno ga jomoko ka ne goyo game dala Ramula Center kanyo,
last year early. Ya koro kan aneno nomora nikech ing'eni wacho ni thum en gima ringe ji ore remo, koro nomora kabisa kane gitime kamano, machuna machoko chir machopo kuma gintie mane rema tagombo kaka nyalo chake gi kaka utime ni mora seriously. Koro ne gimiya mijing'o, ging'isa niya kapo ni ifil ni nyalo time, wabende watime atima kama, en gima Nyasaye oketo e jogi. Koro wan warwaki arwaka, wanyalo display seche mineno ka wan ka inyalo biro, wanyalo miyi thuolo i display chance mari, talent mari, to waneno go kaka kinde sudo. Koro an mor kaka ne girwaka ramula kanyo, nagoyega by that time nago gima iluongo ni copyright to be jomoko jo fellow artist mamoko. Yes. Koro copyright mana bere kabisa ne en mar fellow artist moro iluongo ni Papati. Nahero ga copyright mage sana, koro nago ga kanyo ma ne gidhi gihera ma ne gichaka ni Papati Junior. Onjna wend Papati moro achiel, line moro tu gini moro achiel. Okay, nahero wer moro miluongo ni Hera maonge kelele. En odiochieng' machielo mar mor, akono odiochieng' machielo mar mor, waduogo nasungi kendo mamana, waduogo nasungi kendo mamana, Desemba kaduogo dala iromona, chunyane gombo mondo abed kodi, mama chunyane gombo mondo abed kodi. Kamano mari. No, pok ichopo na dak maonge kelele, maonge opet. Okay. Dayo maonge opet. Okay. Mama chunyane gombo mondo abed kodi, kiyie to ne kaka itimo wachna, an kiyie to ne kaka itimo wachna, chunyane gombo mondo adag kodi, ing'eni chunyane gombo mondo adag kodi, e dak maonge kelele, maonge kelele, hera maonge fitina, maonge kelele, maonge midomo, hera maonge vituko. Maniluongo ni Kevo Wuod Nyarawa. Kevo Wuod Nyarawa pani iwinjo. Iwinje kanyo no endo nyakwara mogi. Dhi mondo imany Kevo Wuod Nyarawa e YouTube kacha cha endo. Sani wacho ni so far iseketo wende di? So far I can golo na release my first song last week, but one Utawala studio. A lady maonge nyinga no. Yeah, mana wer ma. And YouTube poden mana Kevo Wuod Nyarawa en wer achiel. Yeah, Kevo Wuod Nyarawa en mana thum achiel YouTube kanyo, kidhi search Kevo Wuod Nyarawa en mana lady maonge nyinga no thum so far maseketo kanyo. Moko kor ka wa program mos kaka bro gine kaka bro ketgi. Okay. TikTok, Facebook. Yeah. TikTok poden mana Kevo Wuod Nyarawa. Facebook poden mana Kevo Wuod Nyarawa, no kumora mora anyway, kata Instagram be mana the same. Kevo Wuod Nyarawa. Okay. Koro ngama osebedo ka inspire ye e industry ka endi, bigo jomoko wacho ni ana sebedo ka ng'iyo inda, jomoko wacho ni ana sebedo ka ng'iyo Dongo Swag, ana ng'iyo Musa Jakadala. So what about you? Ngama mentor mari minyalo wacho ni an ng'ane ema sebedo kata ng'ama you are looking up to kewe kata mentor. Sa ing'e nitie jomoko ma bende ya moko bedo mentored gi ng'ato. Okay, erokamano Mariana. So far mentor mara manyalo wacho en mana Papati kata Mopao, nikech en ng'at ma nawuotho kode wuodhe moko 1 2 3 chien kanyo, kane do nok an bat member mare, but ne akawe kaka friend mara kalure kaka tije gi thumbe ne berna, makata there was a time man wariwo kode show moro last year, noluonga Gemrera no Twin Spark ma adhi kanyo momiya time magoye wende moko adek kanyo ma I appreciate ga nyaka kawuono. Koro on the side of mentor anyalo wacho ni Papati e mentor mara.
But jajawa mane Yeah. mitambua, ing'eni sani wan gik moko ma ng'ane ki ng'ane gini. Yeah. Mm. Okay, Mari, on the side of Jaja Matambua, Mm. ok anyal wacho ni nitiere Jaja Matambua. Ing'eni ok inyal wuok ot Mari idhi e studio awach ni koro in artist kata jathum madhi release song tidhi e studio tiwacho ni an adwa golo ne jopiny gima rach mondo odhi owinji. Koro an on my side I believe ni ng'ata mowuok kadhi e studio, jathum moro amora mowuok kadhi e studio mondo ogol thumbe maber mondo mi jopiny kata ma fans mage mondo mi owinji. Koro an on side mara, an jogwa gi fellow artist magwa gi, an gi werna maber gi te. An aonge king mara, but an gima ng'eyo ni simba ka simba ruto mana rutana. All right. Yeah. Gisani wanyalo wacho ni jathum man gi familia koso pod in single and searching? Alright, gisani pod an single. Yeah. But ng'ato ne wuothe ng'eyi, remember? Yeah. This is my sister. My elder sister, exactly. Dong ineno ka koro agine akonyo ng'ato nikech samoro ne ng'ato paro ni ng'ama ni ng'eyi no. Exactly, okay. Koro mano sister ni, and you are very single. Apart from music, what do you do? Apart from music, kopogore gi thum, ang'o kendo michako itimo kendo? Okay, apart from music, an mana a hustle tu kae gi kacha, hapa ni understand. Mana matindo gi apart from music, yeah. Yeah. Koro kanyo miyude pesa mar studio mitimogo music achiel ariyo? Exactly, kanyo mayude pesa mag studio, kanyo mayude pesa yani ma ji manage go gi sani. Ng'ato nyalo penjo ni ng'ama nini sani, ere gima inyalo gombo, yani kaka inyalo gombo ni gimiyi support mane ma sani maybe inyalo kwayo from my fans manini gi sani? Erokamano Mary, an gi sani an ng'ama eka chako right mana kaka nasewacho before kanyo, to gima jothumbe mang'eny believe ga ni kaonge fans magwa to wabende wachal gi nono. Koro an support mana nya kwayo pod en mana ni ma fans kanyalo yie chung' koda, kata jo nini supporters magwa ma industry mag ohangla ohangla music kanyalo yie chung' koda, to an kwayo pod mana kaka anyalo release, kaka anyalo yudo kony mamoko manyalo dhi medo release go thumbe moko mondo owuoth kaachiel kanyo gi lady maonge nyinge manasekete YouTube no endo. Kanyalo yudo support kaka anyalo dhi release mamoko mondo obed kode kanyo, kata anyalo gombo kendo yani kaka anyalo yudo awacha ni kaka anyalo release thum gi kaka thumno samoro nyalo bet kata gi video moro gi supporters kaya nini manena gi sani gi I think all about support mana all about industry na mar music kae mane support me pod anyalo kwayo gi sani mana kaka anyalo manage gi kama thum mostly mondo at least abende chieng' moro achop kuma inyalo go mbaka na ma awuon anyalo go mbaka kuma. Koro sani be ka ng'ato koni ni omiyi chance mar live performance, be pod inyalo adier kech in gi thum achiel e YouTube, koso sani to pod itiyo anda ng'ato? Okay, an gi sani to ok atiyo anda ng'ato, kiwacho adier onge ng'ama tiyo an independent kamae, yani agine nadhi release thum ng'ato achiel kamano, pod ok atiyo anda ng'ato, but lek man godo ni chieng' moro abro nini maber, abro gine maber. On the side of performance anyalo perform ya an bedo ni an gi thum achiel mano bedo release no, nitiere mamoko ma nosebedo composed ma kata ka adhi ga stage kuma osiepena moko nitiere ma bache moko ma local gi tagoyo ga, an gi thum mamoko ma pok a release but gin gik ma gintiere man godo kuoma kata an godo e pacha. Yeah, gin gik ma gin nitiere ma gi support lady maonge kata obedo ni lady maonge nyinge mana aseketo YouTube kamano, but nitiere moko ma nitie ma live performance to anyalo timo nikech en gima renge remo.
Uo motegno matenda tegi. Ichake lal yawa. Ni wuoyo matek maber. Kwani chiemo rume ich piyo manade yawa. Okay, atemo wacho niya. Anta winji. Iwacho niya. Okay. Ok onyiso ni ka in gi thum achiel e YouTube to mane thum kende ma in go. In gi thumbe moko achiel ariyo kanyo mosebedo compost ma bende kidhi e stage tigoyo. Yeah. Onjinua lady maonge nyinge matin. Okay, lady maonge nyinge. Na compose to nachake kawae. Jangoma Nyarawa nyathi gi masi wuono ngoma Kevo thumani. Nyarawa nyathi majaruma Kevo thumani. Wuoda uma nyathi gi masi thum gir jigo gi thumani. Adwana loso gi wendo lady maonge nyinge. Aluongi mama lady maonge nyinge. Nyathina aluongi nade lady maonge nyinge. Mama kiwinya. Adwana pare chien kane warado gi lera na lady maonge nyinge. Adwana pare chien kane narado gi wendo lady maonge nyinge. No. To tinare. No, dhi mbele, idhi maber, ha? Okay. To tinarado godo nyathi machalo sulwembe bine rieny adua. Narado godo kendo naneno wendo nyathini rieny adua. Ochuna luongo lady ne biro kanyono to buonja. Kaneno chopo buta to anamose gi mor nyathino duoka gi hilo. Kaneno chopo buta to anamose gi mor nyathino duoka gi hilo. Jangoma ngeli kuome amor kasero wendo nyathini to buonja. Ni ani Sitaki kuome amor kasero wendo nyathini to buonja. Ni ana kono wendo ni mama ichalo sulwe. Ichalo pisoko nyathi gi lele. Ni ami chalo pisoko kapona logo jaber to richo rume ngima. Ni baby chalo pisoko kapona logo to richo rume ngima. Nuona lyrics no, nuona line no ni baby chalo pisoko kapona logo ne. Ni baby chalo pisoko kapona logo jaber to richo rume ngima. Ni ani chalo piawi kapona modho jaber to riyo rume ngima. Alright. Mani luongo ne Kevo mwenyewe, Kevo Wuod Nyarawa. Yeah, Kevo Wuod Nyarawa. Awacho ni Nyarawa. We muna penji, koro in gi band already koso pod ipango mondo mi inyalo tiyo gi ng'ato for sometimes, ng'ato kaka papati, ng'ato kaka maybe any other person mawuok kanyo no endo. Koso ionge gi paro mar tiyo gi ng'ato sani. Okay, erokamano mari. Gi sani to pod ok sani to aonge band kiwacho mar adiera, but tiyo gi ng'ato bende an gi lek mar ni abende anyalo time kian kaka jowa mamoko bende time. Mano lek man godo kendo en belief maketo ga ni abende I can do it perfectly kaka jowa mamoko bende time. Koro tiyo gi ng'ato tok rach, but ok an gi pacha, ok aketo ga e pacha na nyalo tiyo gi ng'ato, but kayudo gik tich ama tools go an gadier kendo an gi yie ni anyalo goye ma perfect kaka kian kaka jowa mamoko bende goye. Namba ni mar simu? Namba na mar simu en 07 469 559 72. Nuona piyo. 07 and 07 469 559 72. Yeah.
mani luongo ni Kevo, mano namba ne ma bende inyalo yude ga achiel kachiel ne ng'ama bende nyalo gombo ni utudre gi Kevo. Apani isewinjo kanyo no endo. Meanwhile, gima kwayo maduong' ma kata an anyalo insist en ni wa promote uru. Promotion mwanyalo dwaro kanyo mokwongo en ni dhi e YouTube mare kacha endo ti subscribe ne Kevo Wuod Nyarawa, ma bende iwinjo kanyo kaka wer. Gima morago en lyrics ma sawa sana. Anyalo dhi kanyo. Awinjo kachacha be kowacho ni oketo audio, but ng'ato nyalo maybe timo ne video. Ineno, inyalo timo ne video kanyo nyakwara mogi. Ineno, jowa gi koponi wa promote, tiyudo ka chieng' moro ka gibedo mbele kanyo, at least wanyalo wacho ni ng'ane nwa konyo kama endi, ng'ane nwa keto kacha. Mana kaka some people ayudo kabra kanyo, wane mwa konyo inda, wane mwa timo nade, okay. Actually, we must have suckers that will replace the old bananas, and so these are the people that when we support, then we know very well that we have continuity in Ajawa. You know, so waweuru beda ne wan kumwoseketo umari no kore no. Even in online media, sometimes you see me sharing things from Salenya TV, you know, Ajuang Junior TV, and any other platform, because gini duongo kanya chamo kenda. Same to music, ng'ata achiel kende ok nyal miyo wa entertainment. Nyaka wabed gi Kevo, nyaka wabed gi Omondi, nyaka wabed gi Otis, nyaka wabed gi Jeff, nyaka wabed gi, you know. So Kevo koro wan go kaendi, and apani iwinjo kaka owuoyo. To Kevo, imbe isemanyo pete, in ga juoki moro malosi, koso in idwa goyo gi wi nono? Ing'eni wacho ni Ajawa ok donja kamano, koro in ere kaka idwa time? Okay, erokamano mari. Pete korka pete ok anyal wuoye nikech en gima mokwongo anyalo wacho ni pok aneno jok matiyo kode gi kaka otiyo. Pok awinjo kata nini stoche ma korka pete anto aonge, lweta ni nono kata kaka unyalo neno, lweta ni nono. Koro en gima ok ang'e wachne, bende ok akete pacha. An ang'eyo ni thum kaka Nyasaye nosekete ni en duok dhano, en remb dhano kaka Nyasaye nosekete. An anyalo wacho ni an kamane kaka abro goye, nikech gima kata seche ma agoye tawinjo korenge remba oflow maber, mok apar ka gimoro nitie manyalo chuna ni nyaka mede gimoro. Koro on the side of pete to ok anyal wuoye mang'eny. To ka ng'ato koni kaka an kakoni ni mondo miel tieno chop kaendi wasetiyo gi pete, koro adwa tudi gi japete na, what can be your take? Erokamano mari. Ing'eni ok anyal kawo gimok ang'e kaka itiyogo, gima pok natiyogago e ngimana te. An ang'eyo ni kagoye kaka agoye ne Nyasaye nokete e remba, to Nyasaye ne ng'ama pod alamo, to Nyasaye ne momiyo asechopo nyaka kuma antiere, ni mano omiyo atiyo matek, a struggle, adhi a release thum achiel ni e YouTube kanyo, kendo emomiyo Nyasaye no emomiyo tuda nyaka kodi mamanyi. Koro ok anyal wacho ni achaka kal teko mane Nyasaye omiya, kata gima power mane, kata anyalo wacho ni talent mane Nyasaye omiya, ni achaka kawo gimoro achaka mede godo ni koro kanyalo tiyo maber. Kanyo kidogo ok anyal bedo interested gi sana. Aya, koro ing'eni gi sani tisechiwo nyaka namba ni ma maybe mother moro from Europe, samoro ike ng'eny matin, kata from any other country man gi pesa ne moro oneni. Koro ang' odhi o inbox ni omera, nawinjo kiwuoyo iwacho ni onge dhako, adwa ni wabed kodi, but I'll support you gi everything midwaro e music. What can be your take? Okay, erokamano mari. An side na anyalo wacho ni a struggle kian gi lucha ma chopo kuma chopeni, ma Nyasaye nosemiyo watudre kodi mwarom, ma an amor gi gimoro amora madhi mbele ngimana, but ok aketoga believe ni seche mago thum ni nyaka ayud madha moro kochung' koda, kata gi pesa, kata gi gimo, kata gi yani no odwa dak koda, gik machalo kaka mago. Mano ok akete pacha. An gima akete pacha ni kaka struggle ga kian ni pesa na mayudo matin no
abro Nyasaye chieng' moro no meda obed mang'eny to a believe kuom Nyasaye ni chieng' moro abro chopo kumoro kata abro chopo mabor kata maonge madha moro manigi pesa no kata maonge pete. Makori wache kamera ka kwaneno minyalo wache kamera ni in ok idwar dayo kata obed gi milion modwa loko go ngimani ok idwa iwache kamera. An trust ni anyalo fight gi lucha ma fans maneno Luo Training Nation sani oyie kata ogolo ni bende bro support go Kevo Wuod Nyarawa. I will accept that. Wacha ni an Kevo Wuod Nyarawa awacho kang'iyo kamera ni ok adwa dayo ma kata kopo ni in gi pesa nigo kik ibi ira kwed dayo e kamera. Omari, an awuoyo kech gini ing'e ni LTN en gima ji neno nyaka Germany, Europe, America. Ing'e maber ni jok ma mine gi ose support jothum mano ok ni kia mano ng'ata ng'eyo nyaka Princina, nyaka Eva Jalamo, nyaka Musa Jakadala, nyaka an. Koro kwergi in to koro wuog oko mi kwergi ni an ok adwa dayo kwere kamera ka. Omari, mana kaka natimo wacho before ni an kaka Kevo Wuod Nyarawa an dayo kata madha kaka iseluongo mokwongo en gino ok aketo e pacha ni chieng' moro nayud madha moro biro konya kata biro loko ngimana. To kobiro ng'eni ok imany somebody just call you king'iyo kama tineno ni +1 mano tiende ni namba maya koro United States, Europe koro ogochoni koni naneno interview nigo mari you are a very good guy and I'm here to support you. Yeah, I'm called Angie, so I'm here to support you. Yeah. Ting'e maber ni jogi kabiro to giwacho ni support but ing'e gima gidwaro ni nyaka ibed kode. What is your take? Ibiro kone ni adhi gi support ni no kucho. Sechego kendo koni ni if you accept I'm sending you 200,000 now. You told us that you want to do a video. You also don't have musical instruments. So kwed dayo ni in gigo kedewa in idwa ni tim matek los gigo kendi. Erokamano Mari, kaka nyalo wacho gisane kian gweth mar Nyasaye biro mopogore opogore. Omari, an gadier ni gweth mar Nyasaye biro e yore mopogore opogore. Aparo ni kata gima in kaka Ivuono Mari senene e yore mopogore opogore kata ma fans mekwa maneno Luo Training Nation gisane oseluonge e yore mopogore opogore. Ng'ato nyalo biro kabila no samoro en gweth mar Nyasaye anyalo accept but kapoko biro en gimo kamany anyalo wacho ni en gimo kamany ka okelo dayo to no wach ni ka ruoth okelo dayo to sawa ka Nyasaye okelo supporters binago ama ka Nyasaye okelo supporters binago to sawa mano accept en gweth mar Nyasaye but an ok amanyo Mari. An ok amany an kal ruoth pok okelo I believe na anyalo fight to an extent ma Nyasaye biro miyo mbele mana kaka nase fight machopo kuma ntiere joma Jagwara Bogi iwinjo ni gweth biro e yo mopogore opogore goro ka ruoth okelo dayo to sawa ka in dayo kumoro kanyo ting'e maber ni ruoth osewuoyo kodi ni dwa ni support Kevo bi koro kanye modhi olosego napano dwa tamre dodeno matek industry but oseyie owacho kacha ni ka ruoth okelo dayo sawa en ok dotam kech gweth biro e yo mopogore opogore kata maisha iwacho ni maisha ni kujaribu juu na chini kisetemo juu otamre chakitemo chini en koro kumoting'o chweto gene go endo. Meanwhile kwatieko inyalo kono jopiny ni projects mage ma bende in godo ma ipango ni kodhi maber to release no kanyo no endo to bende isepange kata mana kolabo gi jathum moro maduong' koso generally ang'o mipango ne ma fans magi mbele ka?
Erokamano Mari, an gima pango ne mafans maga gi sani en mana gimokwongo manyalo kwayo kowuok kuomgi kapok ang'iso gima pango en mana strong support from my fans. Ang'eyo ni mbele kanyo bro bet ma fine. Koro gima pango ne mafans maga en mana ni apart from Lady Maonge nyinge mabende naseketo negi e YouTube, kendo nitiere ji achiel ariyo adek mosewinje, to ang'eyo ni jomoko pod bro medo winje. Nitiere wende ma aketo mani piny ma mana kaka nasewacho chien kanyo ni an gi thumbe moko mamoko mase compose, pok atero gi studio but ase compose gi ma kanyalo yudo support from fans kata jogwa maneno Luo Trending Nation sani, anyalo appreciate sana mondo adhi agol wende mago mondo gibed oko, mondo mafans ma samoro nyalo bedo interested e winjo thumbe Kevo Wuod Nyarawa. Mano good news ma samoro nyalo bedo ni nyalo moro mafans maga kata mafans magwa mag Luo Trending Nation. Koro gima anyalo wacho ni apango negi en mana ka anyalo yudo support, adhi agol new songs go eko mondo gibed e ground, mondo jogwa owinjgi. I think ni mane good news manyalo miyo joga gi sani. To inspiration to niyudo kanyi mar wero Lady Maonge Nyinge? Ok, gini nobiro nade Lady Maonge Nyinge? Ng'eni yudo tek ng'ama wero ng'ama onge nyinge. Okay, erokamano Mari. Anyalo wacho ni by the time mana compose thumni, na bedo piny mos ta compose mos mana kaka usewinjo kateme kanyo noendo. To bang' compose to naparo ni onge nyako moro makete nini na maketo e chunya, kata nyako moro ma an go gi sani adwa keto ne ji e mbele kamera, kata adwa keto ne ji e thum mondo mi ji obi owinj ni awero nyako ma kamae, but ne akaka Lady Maonge Nyinge kaka title mara mar thum, but mar mondo mi samoro nyalo attract ji mang'eny, but en aena title mara mar thum kamano. Kanyo aonge story mang'eny mare. Okay. Your last words to our fans, your fans, and maybe some friends that have been supporting you fully, or some of good people that have stood with you. Erokamano Omari. Wachna mogik ne mafans magamo samoro oseng'eya, mosegabedo kawuotho koda, kata mafans magwa maneno LTN gi sani. Mokwongo adwa goyo erokamano ne jok maneno Luo Trending Nation gi sani kuom kawo time ni kendo bedo piny mondo mi ne chenro mo mari Nash okelonu kawuono. Ageno ni en chenro maber, kendo ne in fan maneno Luo Trending Nation gi fan ma uyie supporta gi mosegabedo ka supporta, en mor na wuotho kodi, nikech kionge to abende aonge. Kokichung' koda tabende anyalo lwar piny. Koro en mana wuotho koda, mak lweta kumineno ka lwar e piny, imaka maka lweta ichunga, wa continue gi wuotho. An kaka Kevo Wuod Nyarawa, an abro support correction seche duto mi correcta, kata ineno katimo gimoro marach kumoro, atimo gimoro marach e social media, obed TikTok obed kure, seche mi correcta no en puonj, kata obedo mana ni tin kata obedo mana ni duong', en puonj en puonj mipuonja go kowuok kuomi, abro morgo kendo abro accept kabisa. Koro sa asaya mineno katimo mistake moro amora kaka Kevo Wuod Nyarawa kawuono, ng'e ni abro accept puonjni sa asaya, nikech in kipuonja kendo ichung' koda, in kaka fan manena gi sani, ageno ni wabro medo wuotho, kendo wuoth bro bedo malach, to bro bet wuoth manigi mor ahinya. Ne mafans mosegabet ka konya, mosegabet koyie koda gi time mokalo no kane pok achopo Luo Trending Nation, manyalo bedo ni neno Luo Trending Nation gi sani, agonu erokamano. Nyasaye omed donjo e chunyu, Nyasaye omed wuoyo kodu, umed supporta, kendo umed konyru koda kaka Kevo Wuod Nyarawa, mondo abende kiny abro chopo somewhere tabro appreciate any little effort mowuok kuom ng'ata ng'ata, abro appreciate an kaka Kevo Wuod Nyarawa. Koro chope YouTube kacha, subscribe to my YouTube channel, nyinge en Kevo Wuod Nyarawa, share, like, comment, but gima duong' ahinya, subscribe, share, like, comment e YouTube channel mara,
TikTok account mara en Kevo Wuod Nyarawa. Nyinge en the same chope TikTok kanyo. Wa associate wa bro wacho mang'eny, wa bro medo puonjre kendo abro medo kendo thumbe mopogore ma moro oganda kod mapuonjo oganda. Ki Facebook kacha king'iya ibro yuda kaka Kevo Wuod Nyarawa. Chop kanyo endo, follow my page Kevo Wuod Nyarawa. Kanyo bende wabro wacho weche mathoth, wabro puonjre, wabro medo miri motivation, but meanwhile mana kaka imedo miya mijing'o, motivation mari abende teko mara. Seche motivate ano wamedo wuotho kanyakla, ageno ni gimoro amora bro bet kare ka Nyasaye otele, ka Baba otele, ang'eni biro bedo maber mbele kanyo. Erokamano nyakwara mogi mane iluongo ni Kevo Wuod Nyarawa kaka iwinjo no, and is talking from Kisumu. Kevo Wuod Nyarawa ni Kisumu. Wamed uru support wayudo ka en gi data maber. Tie jomoko mwasetemo kisetimo ne 10 minutes to data ong'adore, but Wuod Nyarawa to waneno ka at least otemo, though nitie kuonde moko mono picha lal matin, but mago alia mtandao. What I want to promise you, Kevo, ni anytime man Kisumu abiro manyi kenda. Ang'eni ambiri kuonde madhi aketo ga LTN, so keep on following LTN, and kineno around Kisumu kata kineno kuwa wacho ni wabiro Kisumu, just be free to reach out. Meanwhile, I've saved your number. I believe we'll keep in touch. Wabro bedo friends, right? And ne fans maneno LTN wamedu support joge wagiendi. Kiwinjo ka ng'ato wacho nyinge kaka Kevo, subscription oken pesa. In data ni mineno go LTN ne midhi subscribe ne godo, mana kaka wasebedo kaka nwatimo ne Papa T, asekelo Enos Katoto kaendi, asekelo Madisco the mayor, and any other person is outside there. Please let's support. Meanwhile, Kevo, thank you so much, and I hope ni gimoro mora biro bedo maber kaka iwacho ni ka Yesu tele. Kokamano an kionge gi wach to we wakon joge ne mopandi pod inyenyo elela. Yeah. Onge wach mari, erokamano. Gik mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wani ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Nyakuramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora, ni mar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku, kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth, tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimo gi maonge deo wang'.
Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud weche gi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.